Machiegni penj Laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka wayude kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor ni wendo wakedo daktari wantiere studio ka abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en laktar ma wuod kanye to lonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj Laktar. Erokamano Ruth. Erokamano kuom ndalo mo iso miya mar biro e studio penj Laktar. An gi nyinga iluonga ni Dr. Mamondai. Ana jasakwa Kapio mantie county ma Siaya County. Elony an daktari mar pala kata miluongo ni general surgeon matiyo e boma ma Kisumu kendo an apuonjo Uzima University e boma ma Kisumu. Erokamano. Erokamano ahinya amor mar bedo kodi kendo adwoko ni erokamano makendi kuom kawo thuolo mondo mibi ipuonje oganda wa. Kawuono in madwani miwa topic. Idwani wawachi kata wago mbaka e tuo mane? Erokamano Ruth. Kawuono nadwani wago mbaka gi twak e topic kata e topic miluongo ni GAD. GAD gi Kisungu lakini gi dholuo aparo ni wabro mana gaje matin wacho ni lokro mar chiemo gi bundich kata gi ich bedo gi leny mang'eny gi kinde ma gimo okelo gi chandruok monyalo kelo kaka wan kaka dakteche wanyalo konyo oganda mondo okonyre kata ka gin gi weche mathago gi. Maka wawacho ni GAD daktari en ich lokro kachiel kod acid mang'eny ka wakete kamoro achiel. Moro wadwani wachaka gi lokro ni lokro ntiere kama chal nade atije en ang'o kata wadhi e bundich kata wadonje twakwa mabende wawacho koro ni en chandruok mar lokro kachiel kod ich chandruok ahinya motenore kod weche mag acid mang'eny. Lokro mar chiemo ka chako to chako e sama ng'ato chiemo e dhoge. Bang' mano to odonjo e lokro mar chiemo ka mano ma miyo koro chiemo dhi nyaka e ich. Koro e ich kuma koro chiemo ikano kuom seche madhi 3 kata 4 ngima ma dhano to e ich kanyo nitie acid ma iloso. To acid no konyo mondo omi chiemo mondo kaka kichamo kuon maduong' mondo bed matin minyalo tigo e del kata minyalo tigo gi remo kata gi fuondegi nyaka acid go ema mondo bed matin. To ndalo ma in gi tuo mar GAD to acid no onego bedni ka ich lose onego bedni kosotiyo chiemo to odhi e nyimbije matindo to wuok gi nyimbije madongo kata chiemo wuok gi nyimbije madongo. Lakini ng'ama nigi GAD kata gimiluongo ni gastroesophageal reflux disease iyudo ni chandruok nitie ni kata acid mantie ich biro nyaka e lokro mar chiemo to koro chako kelo chandruok ma wabro neno. Maka ber to acid ni okonego bedni biro e lokro. Masech macho ni ng'ato ntiere kod GAD eni acid mantiere ich orego chiemo to kalo oduogo nyaka male lokro ma okonego bedni timore. Thothne jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni daktari? E chandruok mar GAD ni kaka napimo ni nitie lokro mar chiemo nitie ich. Kind lokro mar chiemo gi ich nitie gima chal ka valve kata sphincter madiyo chal freji mamiyo koro acid mantie ich ok dog malo. Jogo ma nigi tuo mar GAD yudo ni freji mantie piny mamiyo lokro mar chiemo gi ich tudore yudo ka en gi thuolo maduong' moingo kaka onego bedgo. Koro yudo ni acid biro malo. Gin joma chal nadi? Mokwongo gin joma iyudo ka kilo gi ni malo ahinya. Iyudo ka joma timo kata ywayo ndawa. Niwach kiywayo ndawa to muscles mag del chako bedo mayom. Koro yudo thuolo mar acid mondo wuog e lokro mar chiemo. Mar ariyo nyalo bedo ni jogo manigi tuo mar leny kata ulcers kuom ndalo mathoth. Mago bende joma tuo ni bende osechando kuom ndalo mang'eny. Inyalo yudo jok moko manigi tuo mar kata joma nigi tuo mar asthma, joma fuolo ahinya. Koro iyudo ka nitie pressure kata nitie chandruok e nafas ma lokro mar chiemo madonjo e ich. Nitie jogo kendo manigi tuo miluongo ni hiatal hernia. Hiatal hernia ni nitie bur ma kuma nyimbich gi ich romo ibro yudo ka kanyo yawre oduong' mohewo kaka onego bedi koro
iyudo ka ich koro donjo e kor kar mondo ich obede e bund ich. Erokamano. Mamago gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok mar gad ma wawuoyeni. Winjo kimulo kacha ndawa kaachiel kod ratil mamalo mar del, imulo kacha jogo mosebedo ka fuolo kata mosebedo kod ulcers mopogore opogore kuom thuolo malach. Mulna ratil mar del kod freji ni momiyo onyalo bedo mombekni kata ma ok tiyo makare. Ere kaka ariyo gitudore kamoro? Gima timore ni ka ng'ato nigi wachni nigi fuond madongo kata nigi obesity, iyudo ni kuma onego bed ni nitie ring'o, iyudo ni koro nitie bor. To ing'e ni bor ok nyal dire kaka ring'o dire. Iwacho ni fat ok nyal dire kaka muscle dire. Koro iyudo ni koro thuolo mar lokro mar chiemo mondo obed ni otiyo maber koro dok piny. Niwach chiemo mosebedo timango gi fat maluore kata bo maluoro kuma onego kali. Koro emomiyo sphincter no kata mfreji no koro klore, osiko bedo koyawre, to koro acid koa ich kalo mondo duoge lokro mar chiemo. Wantiere kod picha moro maber ka daktari moro nyalo nyisowa freji ni kaka ni wuoye molorore maber kaachiel kod mokethore ma ang' nokel ne ng'ato chandruok mar gad. Wuotha kodwa ka matin ka twadhi e kidieny machielo. Kineno koni, iyudo ka malo kuma ondik ni sphincter, close sphincter malo kanyo. Emiyudo ni ka ng'ato chiemo to odinore. Ma onego bed ni odinore kuom seche 3 kata 4 ma chiemo pod nitie e ich. Ma koro acid tiyo e chiemo, miyo chiemo koro bedo matin. To kineno koni tiyudo ka nafas no oyawre. Koro sama acid nitie e ich to oluorore, osiko yudo thuolo mar dogo lokro mar chiemo. Mokelo tuoche kaka leny gi gik moko mabro wacho ka dhi mbele. Daher mondo mi wawach gi awacha mondo mi watud gi kanyakla gik moko kaka leny kaachiel kod inyalo chako bedo gi leny. Mar ariyo inyalo bedo gi rem e kori. Mar adek ng'ato nyalo bedo gi shida mar chiemo, kata ko chiemo to owinjo ka chiemo moke dange. Ibiro ka ng'ato wacho ni nachamo kuon kata gimoro saa 6 to sani en saa 10 to pod awinjo ka chiemo omoke danga kata omoke lokro mar chiemo. Mar adek inyalo yudo ni ng'ani koro chako bedo gi ok en ng'ama nigi asthma, lakini koro chako bedo gi asthma kata ofuolo. Iyudo ni gotieno en ng'at mang'isi ni ok onyal nindo maber gotieno, ochandre koso chiemo gotieno. To siko lokre koni gi koni niwach koro chiemo ok otimang'o, ok okalo maber. To chiemo be gi acid bende dok malo e lokro mar chiemo. Koro mage chandruok ma ka ng'ato biro ni kopimo ni tichako paro ni onyalo bedo gi tuo mar gad kata onyalo bedo gi tuoche moko manyaka koro ing'i maber. Mulna kar chiemo mamoke lokro ka Kapo nono ni ng'ato ntiere kod gad, wawayudo kata ni freji cha ok nyal lorore maber, tiende ni en nono. Ma ka ber to nego beni chiemo imuonyo kale lokro dhi e ich, kaito acid cha regi to acid cha ema duogo malo ma ang' wawach ni en gad. Seche ma ng'ato winjo ka chiemo omoke dande kata ka chiemo ntiere e lokro ne, ma ang'o matimore gi lak seche go, tang'o momiyo mano timore? Kaka napso pimo ni ka iso chiemo to lokro ni onego bed ni koro timo gimiluongo ni pumping kata odiyore to yawre. Sama in gi gad koro dirruok gi lorore ko mar lokro mar chiemo nigi chandruok. Koro iyudo ni samoro kar mondo oyawre to olorore, to sano olorore sama itimang'o i chiemo, tibiro yudo ni thuolo kendo mar chiemo duogo malo, bende duong' nigi okang' mamalo mopogre gi ka moro molorore. Ko iyudo ka ng'ato chiemo to chiemo mochamono kar mondo acid ogoye piny te to odogo timang'o, odogo biro malo e lokro mar chiemo. Koro iduogo iwinjo ka gima chiemo koridore e dang' kata lokro mar chiemo. Wantiere kacha kod ratil mamalo mar del, wantiere kacha kod ratil makedo kelo bor mang'eny, wantiere kod tuoche kaka mag ulcers mane wacho ni samoro osedhi mang'eny, tuoche kaka mag leny kaachiel kod ahonda, kaachiel kod tiyo kod ndawa mabende ni wachonwa. Magi duto te mane mathoro kelo chandruok mar gad ni mang'eny kuom ogandawa? Kuom chandruok mag gad mwaneno ahinya gin joma nigi tuoche mag kilo momedre ahinya. Mane mokwongo waneno kuom joma thoth mwaneno e osiptende kata ka gibiro neno e klinik. Mar ariyo waneno jogo mamadho ndawa kata jogo ma nigi tuoche mag mosebedo mag kor kuom ndalo mang'eny kata ndalo mathoth. Wayudo kendo kuom jogo ma nigi tuoche kaka koro acid osebedo mang'eny kata leny
mago bende wayudo ni mako joma timango nigi tuo mar GAD. Lakini ahinya gin kaka gima wasungu kata jo wagunda wacho ni lifestyle. Ka kilo ni ng'eny kata in gi obesity, in gi chance maduong' ahinya yudo tuo mar GAD moloyo ng'at moken. Kech boche ka dhi bedo mang'eny, koro lokro cha ok nyal tiyo makare, freji mane wacha ok nyal tiyo makare nikech bor ok nyal biyore, ok nyal lorore kaka ringo kata muscles nyalo timore. Ka wantiere kod picha makoro onyise e matut matin, healthy stomach itch maber maonge kod chandruok, kaachiel kod mano mantiere kod chandruok mar GAD mabende wawuoyo odiochieng' ma kawuono ni. Wuothe kodwa e picha ni mana matin nono kapok wadhi nyime. Kaka wasewacho kendo waduogo wanuoyo ni sama in gi healthy stomach tineno ni pipe ma kumokete nafas kata kuma nitie aron iyudo ka en olorore. Koro chiemo gi acid nitie ich te. Gikikore kanyo to koso kikore to kono wuotho dhi nyimbije matindo koluwo kae. To kido jatuo man gi GAD stomach tiyudo ka nafas no mokwongo inyalo neno ni en gi piny matin, tiyudo ka ok odire kaka onego bed ni odire. Koro iyudo ka acid koro idho malo mopogre kaka onego timang'o, kaka onego bedi. To mano kaka bede chiemo bende nyalo wuok koa ich ka dhi malo. Kokalo seche 3-4 monego bed ni en e ich to oko tiyo maber niwach koro pod oyudo thuolo mar dok e lokro mar chiemo. Seche moduogo ni daktari wa kaka chiemo kwawe acid matin, oduogo kaka chiemo koso ka gima ng'ato dwa ni ong'ogi koso biro kaka nikech kosetieko seche 4 ochalo losruok. Koro ochako chalo ok ni losruok but ochalo ka gima koro ogore matin to mano gimoro bende timo jotuogi gibedo gi gima chal ka gek mang'eny. Ibo yudo ka kata ka jatuo ng'isi ni yamo mawuok kata muche mawuok e dhoge, yudo ka muche rach, to kata king'iyo lekege to kiyudo ka lekege ber. Acid ni bende kochopo e leke kuom ndalo mang'eny be koro gimiyo leke koro bedo loko rangi kuom rachar to biro rabuor. Koro mago e kindego mwanyalo neno ma wang'e ni jatuo ni nyalo bedo gi tuo mar GAD kata samoro oonge leny ma owacho. Leny ni pono nono dhi ahinya. Chandruoge magi modhi kelo ne jatuo ni nikech wang'eyo kaka acid chal, to acid kaka nolos ich, kaka waneno ka onego beni entiere iye ka kendo onego beni odok malo. Seche musiko odok malo e lokro kuom ndalo mathoth dinwaya kata e odiechieng'. Chandruoge mage ma onyalo kelo ne jatuo mantiere kod GAD. Erokamano. Onyalo kelo chandruoge mathoth. Mokwongo onyalo kelo ulcers. Ulcers okelo niwach osiko ogolo owang'o kuma ok onego bed ni owang'o. Mar ariyo omiyo lokro mar chiemo mantie machiegni gi ich loko kite, gima waluongo ni gi kisungu kata gi dho wagunda ni Barrett's esophagus. Barrett's esophagus ni bedo ni koro acid cha owang'a lokro mar chiemo mantie gi buoye kamoro kae ma koro oloko kido. Koro kata king'iye gi microscope tineno ka nitie pogruok kaka onego bed ni obedi. Barrett's esophagus ni en osofwenya ni en kumoro ma koro kansa mar lokro mar chiemo chakre. Koro GAD ni kodhi ahinya moko thiedhi, ineno ni onyalo dhi molokre mobed kata kudni kata kansa mar lokro mar chiemo. Seche miwacho no dhi malach, ma wawuoyo kuom thuolo maram nade, jumbe, dweche, higni? Ma wuoyo kuom higni madhi 10 kata 15 ma iyudo ka thuolo mar thieth ok nokaw makare kata okang' mar thieth ok nolum ma kata ok notimne gima luongo ni diagnosis, ok nocheke maber kaka wabro wuoye kaka icheko gi kaka itimo. Thothne awinjoga ka wawuotho kata ka wawuoyo gi ogandawa ni chandruok mar acid reflux kata acid maduogo malo mang'eny e lokro ni othoro bedo mang'eny e seche mag otieno. Ok ang'eyo kama en adier. Othoro bedo mang'eny kapono ni ng'ato chiemo ahinya, ng'ato yieng' ahinya. Ok ang'eyo kama en adier. Kata kapono ni ng'ato nindo tir, onindo kopielore flat, ni othoro bedo mang'eny. Ok ang'eyo ni en adier koso en adier. E magi duto ranyisi adek manyisigi. Gin adiera koso gin weche maliekore? Gin adiera. Mokwongo gima timore ni ogandawa mang'eny man gi tuo mar GAD ni gotieno sama gichiemo tibro yudo ni gichiemo to dakika matin kokalo kata dakika 30 giso dhi nindo. To sama ng'ato nindo tineno ka bundi iye ni piny to koro acid koro biro gi malo.
koro yudo thuolo mayot mondo donje e lokro mar chiemo. Sana jogo manindo gitie gi bathgi kor kacham kata on the right side. Kachich. Right. Kachich kor kachich. Kor kachich ka ginindo kor kachich kata on the right side. Tido ka bundich koro nigi malo, koro lokro timango, lokro mar chiemo be yudo ka wang'. Koro mar ariyo, jogo machiemo chiemo mang'eny, kata machamo chiemo mang'eny, ibiro yudo ka nafas mar dag mar chiemo kata ich, yudo ka koro pong', acid ma koro dwarore ng'eny, to ka acid ng'eny, tido ni moko timango, moko kalo dogo lokro mar chiemo. Mar adek, jogo makao nafas mar nindo piyo, ka uso chiemo, yudo ka chiemo cha poko bedo ich kuom ndalo, kuom seche mana wacho mar adek kata ng'wen ka. Koro mane ma koro mbro miyo acid monego bed ni koro noso tiyo, koro chako tiyo sama idwa chako nindo. Yudo ka koro githagore ahinya, ok ginindi, giseko gifuolo, giseko ging'isi ni githagre kata gitungni sama ginindo. Mano bende kit paro mwaso neno. Aneno ka kendi keto gi e kayo maler mokalo. Mori nyalo wuotho kodwa ka koro wadhi kidieny machielo. Erokamano Ruth. Mapok wawacho ka, en nitie chiemo moko ma kichamo, to ibiro yudo ka acid medre. Kaka koro kong'o, ka joma madho kong'o kaka whisky kata gin, ibiro yudo ni gijiwa kata changa, ibiro yudo ni gisiko giwacho ni ka gimadho to giwinjo ka leny medore. Mano nyalo bedo gima koro kelo ni tuo mar GERD. Joma chamo chiemo man gi mo mang'eny kaka nowacho, gi joma chamo chiemo man ga pilo mang'eny, mano be nyalo thagogi. Gi joma chamo kaka niwacho, joma chamo chiemo maduong' kata ng'ama chamo chiemo kapok odhi nindo kata mang'eny pok odhi nindo. Aso nitie yedhe moko ma bende ka ng'ato muonyo, onego bed ni omuonyo to ong'iso daktari, kaka joma muonyo yedhe machal aspirin loko kido mar lokro mar chiemo, ma koro miyo koro okobed kaka onego bedi, ochako bedo gi ulceration. Ma kaponono ni ng'ato niga chandruok mar GERD kata acid reflux mowacho ni ng'iyane, ichiemo ga seche michiemo ni tichiemo sadi. Ni chiemo ni tidhi nindo. Iketo yieng' kata pong' marom nade, ponono ni opong' ahinya, daktari wacho kata ni acid madhi dwarore mondo mi oreg chiemo ni bende dhi malo, kaeto seche mipielori kachich, ahinya nyaka chiche, ich thoro bedo malo, koro acid dwani mondo mi ochandre mokalo thothne yot mondo mi oduogi. Ichamo chiemo mantiere kod spices kata gigo mimedo e chiemo mang'eny kachiel kod modhi mang'eny, thuolo ni malo mokalo. Yena wakawi yoyi waduogo bang' thuolo machuok mokalo wang'yo kidieny mar ariyo, ni seche ma iseneno ranyisi gi, acid ni sik wang'i oduogo malo, manyiso ni pipe cha kata freji cha okethore. En ang'o monego bed ni timo kod kaka inyalo yudo thieth ponono ni thieth nitiere. Nikasikia wameni waste, nilikuwa nauliza kitu yote imejaa talent na mnanipet segment ya 2 minutes, mnani waste. Kumbe 2 minutes is long in radio. Ooh. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby. I lost my baby. My sister, my friend has lost a baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, Mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana Ramogi TV. Kabla
Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari wachino wakacha ni ponono ni acid ni owango lokro dinuoya higni mang'eny. Thuolo ni malo mokalo ni odhi loko kaka lokro ni chalo loko pattern mar lokro. Ka ok ong'e maber to nyalo kelo ni tuoche maluore kaka tuoche mag kansa mag lokro. Kopogore kod mano, ng'ato thoro bedo uncomfortable, tiende ni ok nyal nindo maber. Waseng'iyo chandruoge mabiro ka ng'ato ok nindo maber, kaachiel kod tuoche manyalo biro ka ng'ato ok nindo maber. Chiemo nyalo duogo malo, mabende nyalo kelo ni gik mang'eny kata ngimani mapile pile. Ng'ato neno ranyisi gi, obiro iri kaka daktari. Thothne utimo nang'o, itimo diagnosis nang'o mondo confirm. Nikech wacho gani ka onge diagnosis to kiwach ni magad, kiwach ni malaria, utimo diagnosis nang'o. Ero kamano Ruth, jotuo mabiro gi tuo magad ng'enyne en gima luongo ni kao chenro kata history taking. Ibro penjo kido ne kaka ochiemo, ibro penjo kido ne kaka onindo, be en gi nafas maber ma nindo kso nindo thage. Ibro penjo kido ne kaka oneno ka gima acid wang'e to en gi leny marom nadi e ngimane. Ibro penjo ni kido man timi kata tuo mitimi ni oloko kaka itiyo nadi. En ng'at ma be nyalo bedo ni gotieno nindo seche 8 kaka dwarore koso ong'ado nindo ni. Wabro penjo gi ka giywayo gitiyo gi ndawa koso giti gi ndawa. Wabro ng'iyo kilo gi ratindgi mondo wang'e ni ok gikalo ratil kata ok gikalo gimiluongo ni BMI gi ok odhi mang'eny. Bang' mano, wabro penjo ka nitie kido ni osebedo e familia, ka nitie joma osebedo, ok ni en gima nitie e familia, lakini idwa ng'eyo ni kik ibed ni ing'iyo tuo moro mopogre gi tuo mar gad. Bang' mano koro nitie moko ma koro wanyalo timo. Kokalo kanyo ma koro waneno ni wadwa timo test moro,
to nitie tests ariyo mwanyalo timo. Mokwongo en gima waluongo ni endoscopy kata upper endoscopy. Endoscopy ni en gima itimo to ikawo pipe moro matin ma nigi kamera to isoye lokro mar chiemo. Sama isoye lokro mar chiemo gi kamera ni odhi nyaka nyombich, odhi nyaka ich to onyalo dhi nyaka nyombich matin. Kaka inene ni kata ineno gimalo koni, ineno ka kamera ntie, nigi TV, koro inyalo ng'iyo, tineno ka ntie lokruok lokro mar chiemo kata ich. Ibro neno ka ntie kaka acid owang'o pogre kaka ko acid owang'o kata kongima. Mano mokwongo mwatimo. Mae en test minyalo tim osiptendewa mathoth mantie e boma ma Kisumu kata e Kenya ka. En gima okaw seche mang'eny, lakini dwaro ni ng'ato dhi ka daktari osong'ise ni odhi timo endoscopy. Mar ariyo en test miluongo ni ambulatory pH monitoring. Ambulatory pH monitoring en wakawo pipe moro to waketo kokalo e umi to dhi nyaka ich to en okawo record mar pH mar acid. Acid ipimo gi gimiluongo ni pH. Koro okawo mar acid mar kichiewo, kinindo kendo kichiewo, mano 24 hours. To bang' mano koro wanyalo neno ni to be acid ni timre nade. Omedre sama ichiemo, omedre sama inindo, kata omedre sama koro idenyo ma ionge chiemo. Gimago kwasokiko gi diriyo to ntie koro gima waluongo ni score, waluongo ni Demister score. Mano ema koro watiyo wang'iso ng'ato ni gad ni chal nade. En gad ma bro dwaro thieth ma wabro mi yath koso bro dwaro thieth mopogre kaka surgery. Moro kendo mwanyalo timo kinde moko ma samoro ionge thuolo, daktari moro onge thuolo mar endoscopy kata ambulatory pH monitoring ni, inyalo time x-ray kata gimiluongo ni barium mill. En x-ray mitimo kisomuonyo gimoro to wanyalo go picha mondo ane ka nitie pogruok moro amora mar lokro mar chiemo gi bende ka nitie pogruok moro ka chiemo nie ich. Koro mage kinde mwanyalo pimo ne ng'ato mwang'ise ni koro mae waparo ni en GAD, ok en tuo moro amora kaka leny mapile kata wach ni in gi tuo mar kansa. Mane kaka wanyalo pogo kind GAD, kansa gi leny ma siko timo ji pile. Awinjo kimulo kamoro kata ni ing'iyo ane ni igolo acid marom nade, ni ngima ni chal maka gimo igolo acid marom nade. Okang'eyo kaka dhano nyalo pimo acid ma ogolo kata e odiechieng', kako medo winjo leny kata konindo, kako winjo ka acid duogo, kako nyalo ng'eni to koro ken mapile. To koro dhi enyo nego bena dhi neno laktar. To ponono ni en na mapile, nikech samoro wantiere kod leny mapile, ka ponono wantiere godo, moro nyalo nyiso daktari ni leny mapile thoro chalo nade, to ma excess kaka mwawuoye ni to chalo nade. Erokamano. Ibro yudo leny mapile en samoro ki chamo chiemo mopogore ma ok ni chano. Ibro yudo ka in gi leny. Kata samoro ka ng'ato dhi e raha to madho kata kong'o kata otiyo gi gima koro miyo leny bete, mano nyalo wacho ni en mapile. To leny moro amora mami kendo moni tiyo tijegi, mamoni nindo gotieno kata muonyo yedhe moko kaka osiko ido ka ng'ato osiko muonyo omeprazole, yath miluongo ni omeprazole, muonyo kuom ndalo mathoth, mano ok en leny miyo nyalo wacho ni en mar kare. En leny ma koro kin go to nego bed ni koro idhi ti iyudo thuolo mar neno daktari mondo bed gi wuoyo uni kantie chandruok manyalo bedo maduong' mokalo moingo mipimo ne daktari. Magi maduong' ka en ni bende nyalo tiyo tijeni, bende nyalo nindo kaka pile kaka dwarore, to seche ma iwinjo kama giduto te kunyalo timore to ber kidhi neno laktar. Seche ma wacho ma daktari mori nyalo pimonwa ni ma onego bed ni timore kuom thuolo marom nade, nikech samoro ni loko dak kata loko diet, idhi kamoro ma wendo momiyo ibedo kod chandruok ni. Ma kineno kuom juma, kuom ndalo 2, ndalo 3, dweche. Mae kineno kokalo kuom dweche 2 ma isobedo kitiyo gi yedhe moko, isotiyo kata gi gimwaluongo ni Actol terms, itiyogo ido ka kitiyogo to omi konyruok. Bang' mano kendo bro chuni kata kendi kinyi tiyo kode, mano bro bedo ni onego bed ni idhi wacho ni daktari samoro anyalo bedo gi tuo mar acid tachia kata mar leny. Mar ariyo inyalo bedo ni isiko idhi e osuptal, ithiedhi tuo mar leny kuom ndalo mathoth. So beda ni sate
anan gi iyudo ka jok moko wacho an ga gi ulcers na ka gima ulcers no chiwne e okawe to ng'eni nyalo yudo ni en tuo mar GAD ema siko kelo leny ma ng'ato wacho ni an ga gi tuo mar ulcers to ka pok otim ni endoscopy to pok otimo ni pH monitoring wanyalo bedo ni wathiedho tuo mopogore gi ma monego bed ni oyudre koro mano onego bed ni ng'iyo gi mar adek inyalo yudo ka gotieno isiko ibedo gi leny ahinya mokalo kaka ne nitie chon mano be onego bed ni koro ing'iyo tiwacho ni oyo onego bed ni nitie chandruok moro manago monego ne gi daktari be wathoro ga bedo kod tuoche mamoko ma nyiso ranyisi modwa chalo kod GAD ni kaka mag leny to ok en GAD kata ranyisi ma ng'ato en restless ok onyal nindo maber to ok en GAD to kapono nitiere tuoche kaka mage kaka mae wanyalo chako wacho ni tuo kaka noso wacho mar leny kata peptic ulcer disease jotuo man gi tuo mar leny gin gi chandruok mopogore jotuo man gi kansa mar lokro mar chiemo kata esophageal cancer mago bende nyalo bedo gi chandruok kaka wacho ni chiemo moke dangi iwinjo rem sama ichiemo kata sama chiemo ridre to nitie rem miwinjo mar adek nitie tuoche moko ma thago jomatindo iluongo ni akalesia no iyudo ka lokro mar chiemo no nigi chandruok eno wuon koro kata kar mondo chiemo mondo donje ich kuom seche monego obedi onego bed ni okokal second 30 kapok chiemo donje ich iyudo ka okawo seche mathoth mago gik ma koro wanyalo ng'iyo watimo endoscopy kata watimo pH monitoring wanyalo yudo to ng'eni mae pogruok mae gima endoscopy onje kisewacho endoscopy ding'eny mokalo ma en kamera ma iwacho ni soyo inyalo soyo gi dhok to wuotha e duol lokro kokalo piny nyaka ich onyalo chopo nyaka e nyimbich matindo kaka ni pimonwa cha thothne picha mar endoscopy ni inyalo time kanye siptande mage pacho ka kaka boma ma Kisumo boma ma Kisumo itime siptande mathoth itime siptal maduong' mar serikal mar Russia gi osiptande moko mag private kata mag jomoko moka bi wacho nyinge gi kae lakini siptal maduong' mar Russia inyalo yude thuolo mar timo test mar endoscopy ma nengo ne bedo gonyore koso nengo ne boki dwa wacho nengo ne ta ang'eyo mana mar Russia en siling 10,000 aparo ni mane beche mana kana naweyo dio kono kata kaoro jotuo mane mangiso gi bet gi siling 10,000 mar timo test ni ero kama na yen kosetime to kodi bronge ni en ang'o matimore ka to bende thothne wacho ga ni kosefweny ni chandruok nitiere kanyo to thieth thoro bedo makare kendo thieth thoro bedo mayot kapok adonje weche mag thieth daktari dadwa ni mondo minyisa pono ni ng'ato bedo kod acid kata reflux mowacho ni chandruok mar GAD mowacho ni bentiere gigo minyalo tim dala home remedies minyalo tim dala mondo mi ogaye oduoke chien mondo mi kik odhi ahinya mochope kidienyi monyalo kelo kansa kaka mag lokro mane wawacho ka erokamano Ruth nitie gigo ma ng'ato nyalo timo mondo okonyre mokwongo onyalo loko gigo makelo chandruok ka in ng'ama tiyo gi ndawa inyalo weyo kini ng'ama dende ni ng'eny ahinya kata in go obesity inyalo timo exercise mondo kilo dok piny mano bro duoko ngimani kod ka chiemo bro jogo ng'eny gi wang'iso gi ni gikaw seche madhi 3 kata 4 bang' chiemo korka ginindi koro ka en ng'at manindo saa 4 otieno to wang'ise ni obed ni oso chiemo ka koromo saa 1 asto bed ni oyueyo koso chiemo to bedi kik bed ni ochiemo to odhi timang'o odhi onindo niwach sama opirore sama kata onindo e otanda to acid medore jogi bende wang'iso gi ni giti gi pilo achiel kata 2 mondo sama ginindo mondo wigi otingre sama wigi otingre acid ok nyal bedo idho mayot wang'iso gi ni gilok chiembgi ka joma tiyo gi chiemo man gi apilo spices mo mang'eny mano be wang'iso gi jogo man gi yedhe kaka aspirin to mano thago gi waluoyo gi daktari mondo lokne gi yedhe moko mopogre mondo gitigo koro nitie gigo mang'eny minyalo tim kapok ng'ato kata timang'o kata pok omi yath moro amora kata ng'ato pok odhi e thieth kata mar surgery nitie mana gik minyalo timo in iwuon mondo iduog kido mar leny ma lokro mar chiemo
Kapok odhi mabor ahinya tinyalo loko kido mar chiemo michamo, kapok odhi mabor ahinya tinyalo loko kaka inowuoni dak lifestyle. Tiende ni weche mag kong'o kachiel kod ndawa nyaka ang' iwe, nikech kokiweye, kokiduoko ratil ni chien, to chandruogni nyalo dhi mobed gik moko nono mamoro ok wahero ahinya. Kidenyo mar adek mar chenro ni ok adwa ni mondo mi obai kata matin. Daktari osetimo endoscopy kaka nopimonwa cha, moyuni ma ato en GAD. En ang'o monego bed ni timo mondo mi othiedhi kopogore kod inowuon kaka iloko ngimani kachiel kod kaka idak. Kik isudi, kik idhi mabor kata matin. I'm Lindia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Mi time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. An abiro konyo e gimora mora kae mana ka un ubiro yie mondo wachak bedo gi wat kae. In gi seche 48 kende. Gisane seche 20 sekal. Ora wacho ni ka ongere nyisi mora mora ma in ibiro miya. In kamora chiel ko wadu abiro tweyo. Nitere gimora marach. Ining'eni kunal noko mag. En Dubai. Koro ser, in gi kideo. It's okay, kunal bobiro. Rosemary Ogonya, dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. 20% would prefer Professor Kindiki Kithure as a replacement of the current DP. 5% would prefer the Kirinyaga governor. Atamalo 20 mag jo Kenya dwaro mondo Kithure Kindiki ema yier kaka jalup jatend piny poni Senator Thichoko Rigathi Gachagua. From the conduct of the deceased, it is evident that he neglected his children in pursuit of fairness and natural justice. I dismiss the plaintiff's claim. Ndio bede do mambita tok do ngado ni min wuoi ma Kennedy Onyango ema oike ma okuon gi mano chwalo bura e doho. Piny mangima odiochieng' ma kawuono dhialo nyathi ma nyako
kapod ichiwo jip makende e bero kendo ting'o ngima nyithindo manyiri. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo chandruok mar GAD ma bende daktari opimonwa ni en ka freji monego beni pogo kinda lokro kachiel kod ich ombekore kata oyawore, manyiso ni acid monego beni rego chiemo nyalo kalo maduoge lokro malo. Chiemo bende kosedonje ich to nyalo kalo maduoge lokro malo. Opimonwa kacha ni thothne otimore ka ponono ni ichamo chiemo mang'eny mokalore ma ang' no mi acid madwarore mondo mi oreg chiemo gi medore kendo dhi malo. Ka ponono ni chiemo tidhi nindo sechego ma ka beto nego beni wene ich thuolo matin mondo mi oreg chiemo. Kaito bende onyisowa kacha gigo minyalo timo dala mondo mi iduokane acid ni piny matin. Kuom ranyisi, ng'iyane seche ma pok idhi nindo itimo ang'o gini? Ichiemo mipong'i full. Ichiemo mipong'i nding' koso. Ichamo chiemo mantiere kod mo mang'eny kachiel kod spices gigo mamedo ndhadhu mang'eny koso. Kinyalo loko mago to te mondo milok mago. To ponono ni timo magi to pod onge lokruok motimore. Idhir daktari motimoni diagnosis ma bende oketo kamera, otimo endoscopy kachiel kod weche makamago. Thieth thoro chako ga kon mane daktari? Kamano Ruth. Thieth mar jotuo man gi tuo mar GAD chako gi kaka nopimoni nyaka ng'ato ng'i ni ang'o motimo mopogore kata ng'at motimo marach makelo tuo. Ka wasobedo wamiyogi gima onego bed ni gitimo, to ka giduogo e klinik to yudo ni kata pogruok magisoketo to onge pogruok moro amora, wanyalo chako gi thieth mar mimiyo ng'ato manyasi kata yath. To ng'eny manyasi mwachiwo, wachiwo gimiluongo ni PPIs kata proton pump inhibitors. Proton pump inhibitors gin yedhe go ma ichiwo mondo oduok kido mar leny kata mar acidity piny. Gin gimiyo koro acid ma wuok e ich koro dok piny matin. Gimiyo koro thuolo bedo mar chiemo man mondo bede ich mondo bed kuom ndalo mathoth mokalo kaka onego bedi. Gin yedhe minyalo muony kuom ndalo mathoth kata ndalo mang'eny. Ila ni ginyalo bedo gi kata giluongo ni side effects moko. Ginyalo bedo gi chandruok mag fuonde gi kata bedo gi arthritis bang'e. Ginyalo diewi seche moko. Koro gin lakini gin yedhe ma itiyo kodgi ndalo mang'eny. Iluongo gi omeprazole kata esomeprazole ma inyalo nyiew kata inyalo ndikniko. Mar ariyo bende wanyalo miyo ng'ato muonyo yedhe mogo mag duoko leny piny. Gin syrup moko wanyalo miyi mar duoko leny piny. To bang' mano wanyalo miyi yedhe gi kuom kata ndalo madhi dweche 6 kapod waneno ka bende nitie pogruok. Ng'eny tuo mar GAD koa e lokruok mar kido kata lifestyle modification gitiyo gi PPIs. Ng'enyne tuo ni iyudo ka daktari miyo ga ma tuo ni koro dok kata kaka chandruok momiyo dhano kata momiyo jatuo koro dok piny. Nitie jogo kindgi ma kata wamiyo PPIs kata wamiyo gi wanyiso ni giloko kata kido margi to pod gibedo gi chandruok. Ma wayudo ni gi chandruok kamano koro chuno kata miyo wa thuolo mar nyiso gi ni nitie thuolo mar timo thieth mar surgery kata mar yawo ich mar bero. To bero ni inyalo time kien mopogre opogre. Inyalo time gimiluongo ni open ma koro wayawo ich, to gima watimo ni wakawo ich to waloko bedo freji kata bedo pipe kata bedo tap. Aparo ni nitie picha moro manyalo tang'o ka manyalo wacho kamano. Gimomiyo watimo kamano, gimano wacho ni nafas mar mai kaka nyalo nene ibiro yudo ni nitie chandruok gi mfereji mantie. Koro ma iluongo ni laparoscopic surgery. Ma bende yudre e boma wa ma Kisumu sani. Gima timre kidhi gi piny tiyudo ka wakawo ich kata ich to wabiro to waumogo lokro mar chiemo mondo obed matin kaka kopogre kaka obed maduong'. Kwa timo kama ng'enyne koso tim kamae, ng'enyne jotuo yudo
yudo konyruok. Giyudo konyruok mak mana ni samoro inyalo yudo ni ng'ato gi timbege kata gi kidone ok timang'o ok dog timo gima daktari wacho, lakini ng'enyne ibro yudo ka mae nyombich ma ich kineno kaka ochal idoge ineno ka chal ka gima ikawo lweti to ogaje igaje koa chien to biro mbele imake gi ang'o imake gi usi kata imake gi sucha. Mano miyo lokruok mar nyombich kata lokruok mar ich kata mar chiemo bedo matin. Mar ariyo gimotimo kendo miyo koro ich be bedo matin. Koro chiemo monego bed ni chamo mang'eny cha macha be koro dok piny matin. But en ok en thieth mar obesity, ok en thieth mar ndawa, ok en thieth moro amora, en mana thieth mondo kik acid kata leny mantie ich cha oyud thuolo mar dhi malo niwach koro tap mane nitie maduong' cha kata mombekni koro waride. En mana ni seche ma daktari oseloko ich ma ich obet matin thuolo ni malo ni ng'ato nyalo ng'ado ratil nikech koro kaka yande nyochi chiemo koro kichiem kamano en mani koro ka acid koni bende awinjo maler mokalo nikech ka koro ich tin tiende ni acid mogolo bende tin manyiso ni thuolo mar mondo mi obed mang'eny ma excess cha dok piny. E seche ma pok otimne ng'ato bero wayudo ni watiere ka kod kidienje ariyo mag ji. Kidieny mokwongo mar ng'ato oloko lifestyle to yudo konyruok. Tiende niya acid mane igolo mang'eny cha koro dok piny nikech chiemo mochamo o control. Kaeto thuolo mar chiemo ni duogo malo bende koro odok piny nikech chiemo ok ng'eny ahinya ma ang' no bi malo. Ponono ni ne en freji cha ema nombekni. Okwa lose kata okwa control. Ere kaka loko lifestyle kopogore kod duoko acid chien kachiel kod chiemo chien odhi konyo freji ni. Koso debe ni kaponi freji ni okomi tich mang'eny to nyalo doka momej kende mobed kako nego beno bet koso. Erokamano kuom penjono niwach wayudo joma kendo wanyisi ni daktari an gi lenyo sodok piny lakini koro an gi fuolo kata winjo ka chiemo moked lokro mar chiemo awinjo ka gima an gi rem ka gima gimoro deyo kata gimoro deya kata gimoro koro okridre maber. Gima timore ni ka kuom ndalo mathoth kaka nowacho higni 10 kata 15 ka lokro mar chiemo no osombekni ibro bedo matek mondo oyud kaka nafas mane nitie kapoka onombekni. Koro ng'enyne jotuo ma lokro mar chiemo ni ombekni ng'eny gi wang'isogi ni gima nyalo konyogi ahinya kar mondo gimuony yath kuom higni mang'eny en surgery ma owacho no. Mano kendo dwaro thuolo ma isowuoyo gi daktari mopimoni mosong'i kata kuom dweche 2-3 moko yath to yudo ka yath koro onge pogruok moro amora ma kelo lifestyle modification mitimo maber onge pogruok moro amora mikelo. Niwach ka ng'ato bende chweto koro kilo nodok piny nafas ma koro nyocha bor nitie no koro be mbekruok koro siko medore. Koro ng'eny joma nigi shida kata chandruok kata nigi obesity ma koro dwa konyruok ng'eny watimo nigi surgery to moko bende yudo ka nitie dakteche moko ma koro duoko bundigi piny kata ich piny giluongo ni bariatric surgery ma ng'eny chieng' moro biro yudo thuolo mar wacho. Mano nego wago mbaka. Kidienje mag bero wana gi kidienje achiel ni mar loko ich mondo mi obed matait kata imake gi usi kata imake kod imake kaka nipimo no chako so ntiere kaka tapcha bende inyalo losi makoro odoge wang'e kata kaka inyalo okang'e pimna kanyo. Ntie kendo gima inyalo tim moro ma inyalo tim masani itimo e pinje moko ma piny ma Kenya kae pok wayudo inyalo tige gi metal ka ring ma nigi magnetic miluongo ni magnetic ring inyalo kete kuma oyawre e ich kuma koro lokro yawre e ich tiketo ring e kore. Ring no gima timo ni nitie kaka itimo ne setting nitie ndalo ma koro odiyo lokro ma chiemo nitie seche moko moyawo koro en gima inyalo ket sama itimo surgery. En koro ok en bero en mana ring emiketo to bende ikete gi lony mani malo mokalo mantie masani pod watiyogo e Kenya ka. Mar ariyo nitie jogo masani tiyo gi pil ma iketo e bundi to koro pil no kar mondo imuony siki muonyo yath en gi yath e iye to osiko golo yath maduoko
acid piny. Koro gin mago e thuolo makoro nyalo makoro itiyogo e pinje mosolony mokalo kaka koro wantie. But aparo ni gin kinde ma obro chope e ngimawa mondo wayud thuolo mopogre opogre mar konyo jowa. Joleno gongero ni gengo ber moloyo thiedho. Daktari bentiere yo monyalo gengo godo chandruok mar GAD ni mondo mi watem gengo gik moko kaka surgery mane wawacho kama bende samoro nengo ne nyalo dhi malo mokalo kata yore mane wacho ma pod waonge godo kaka pill ma imuonyo to koro ogola yath maduoko acid chien mondo mi kik wachop ka. Kaito bende mondo mi kik wawe gini cham ogandawa to dhi mokeli chandruoge mamoko kaka kansa mag lokro. Erokamano Ruth. Mokwongo gima onego watim ni gigo manyalo miyo chandruok bedo ne wanyalo weyo. Ka in ng'ama madho tiyo gi ndawa, ing'e ni ndawa nigi chandruok mang'eny. Mae achiel kuom chandruok ma ndawa nyalo keloni. Onyalo keloni nyaka tuo mar obo. Mar ariyo, jogo mamedo ratil kata gima iluongo ni obesity. Kok en tuo ma mano en gima inyalo konyigo ichiem kata itim exercise, iketrie program mar duoko kilo piny. Mar adek gin jok matiyo gi yedhe mopogre opogre, chiemo mopogre opogre. Kitemo loko gik mane wasebedo kwa wacho mar chiemo mar bedo ni gidhi gotieno, ok cham chiemo mang'eny gotieno, kata sama idhi nindo gotieno tinindo ok inindi korka chich, inindi korka cham. Mage manyalo konyo jowa. Kendo gi yudo thuolo mar wuoyo gi daktari chon. Kisobedo ni isotiyo gi yedhe moko kaka Actol kata maduoko leny piny kuom ndalo mang'eny to pok yudo konyruok. En thuolo ma kende mar yudo daktari mondo ipimne, mondo timni thieth, mondo wageng' gigo manyalo kelo chandruok mabiro mbele. Kaito be ponono ni isetemo tieke nyadala to tamore tem matek mondo mi kik iram ni ochuno ni nyaka itieke tika nyadala dhi ir jogo molony. Iwacho ga ni buru bende duoko leny chien daktari. Ka ponono ni nang'o buru matin mar jiko bende nyalo duoko chien kaka lakteche science mani mantiere tok wachni. Mano nyalo bedo gi science gi ler ma George machon en go. Niwach buru no sama iso wang'o gimoro to buru cha nigi base. En gibiluongo ni base. To base kiko gi acid koro o neutralize acid. Koro apani mano e kido ma joma chon ne wacho ni nyalo nang'o buru. To kinang'o buru be ok apani anyalo ng'iso jatuo nang' buru. Lakini ang'e ni nitie jogo ma yudo konyruok kamano. Yini makuoyi. Mineno kanyalo konyi tim to maduong' moloyo en chako kod in owuon lifestyle. Ratil mamalo. Gik moko kaka kong'o kachiel kod ndawa inyalo duoko chien. Pono nitiere kod chando kichiemo mang'eny makoro ichando ich kaka ich nyalo rego chiemo mago bende nyaka iwe. Ka appetite ni malo koro nyaka ngi control appetite. Control appetite. Daktari to gima bere ni en chandruok ma inyalo thiedhi machang chuth ma ng'ato beda mangima. Timre kamano. Wach mogik moro minyalo weyowa godo kata ritruok mo nyalo ritore godo kik wabed gi chandruok ni nikech waneno ka complications ge ng'eny kendo complications ge severe moingo kaka wanyalo pare. Gima nyalo nyiso ogandawa ni giyud thuolo giyud thuolo mar neno dakteche. Jowa kik bed gi luor ni idwa mana dhi daktari sama koro denjo ituo koro kinyal. Koro sama idwaro pesa mang'eny kata mathoth mar timo gigo makoro ilawogo mana reso ngima. Ng'eny ji biro bedo gi leny to gibedo beda piny ok gipar wach ni samoro nego dhi ane daktari. Gisobedo ka githiedho leny kuom higni mang'eny makoro gisowacho ni ma ulcers na. Mage jogo modwaro ni oyud thuolo mar neno daktachi mondo ng'isi ni oyo mok en mana ulcers, nyalo bedo ni in gi chandruok e lokro mar chiemo makelo chandruok mar leny ma pok orumo kuom gi yedhe misotiyogo ndalo mathoth. Erokamano nya daktari. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye mondo mi wayud konyruok kata namba mar simu kinyalo miyowa waboduok erokamano mang'eny. Erokamano Ruth. Kaka nawacho an sani apuonjo University mar Uzima ma en school mipuonjo ji medicine gi nursing e boma ma Kisumo. Korka thieth to akonyo jogandawa e hospital miluongo ni Ahava Hospital mani kona maji Manyata. Namba ne en 071 4 815 323. Mano e boma ma Kisumo. Anyalo nono namba mana kiye? Anyalo nuoyo namba. Namba en 071 4 815
323. Erokamano. Erokamano nya daktari Amor Makelo. Kenda doko ni erokamano kuom yudo thuolo ibire chenro mar penj Laktar Ramogi TV. Erokamano Ruth. Go erokamano. Mano en laktar molony e weche mag bero, weche mag ich kachiel kod nyimbich kaka ne wang'iyo kawuono chandruok mar GAD ma bende en acid mang'eny ma thoro biro kaka leny. Onyalo biro kaka leny ikawe yoro yiem, onyalo kelo ni chandruok mang'eny mokalo po nono ni ok iyudo konyruok. To bende ka itimo gigo ma daktari owacho ni mondo mitim dala, ilok kaka chiemo, duok mochien, duok chiemo mantiere kod spices piny, ng'i ratil mar del to pod otamore tem matek mondo mi otimni endoscopy. Kose time tibro ng'ini chandruok nitiere kanye tibro lose chako chon ber nolodhi ajuoga. Ne daktari marwa erokamano mathoth. Ne jogo picha mawa kachiel kod jowa mochung' ne weche mag duol kachiel kod ler erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng erokamano mang'eny. Ne producer na Papecho Koth asante sana. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.